ng'eyo ni Ramogi FM weche manyen masadek ose manarumo giesa ni nyakwara mga yong. Upogore kod mano siasa mar piny Kenya ochache Kenya kama ngima. Kochakore odiochieng' mar tich adek jumane kweth mar Azimio la Umoja olando ng'anyo mar tipo mabiro bedo chieng' tich adek tich ang'wen kanyakla kod tich abich nyakwara mga jwang'. Ma timore ka jatend migao mochung' weche mag ohala Moses Kuria nyondiko e yor Twitter handle mare ni tarik ma 19 mar dweni nitie tho moro manyaka neni. Kogolo sie mager mokalo ka olieko e thread mar Twitter handle mare ni omenda maromo $50,000,000 osetwe to kong'ere ni to tie weche manyo wachogo en ang'o gang'o wach matinende okelo paro mopogore opogore kuom oganda e Kenya kama ngima. Je ibonyo Moses Kuria kendo ochako sieko vio jai ni gweng'u kacha nitie ga jomoko ma bang' kosechamo gik molos gi lwet dhano to koro kata un kuwinje tok dala tang'eni jaduong' koni mano to ng'ane maka ng'ane en oloso ga kamano en kokoneno ji ong'iyogo kosechamo gik mochamogo to kiwacho ni jakong'o wacho ga adier moko ema wacho adiera to gimanye Moses Kuria ndiko gin gigo moko nego wuog e dho jatelo. Apani Moses Kuria oseng'iso ni od bura mano puodhe no romo gi tij jatend bad migao no timo makosa maduong' kabisa nikech samoro wacho gigi to amiye nafas wachalo jok makone ni nobothne we warit waneane teka komedo wacho maricho teka komedo thuo ganda tachiel kuom gigo manopenje kani puodhe en ni to ang'o gang'o mobro timo mondo ne ni athuwe mung'iego wacho weche manja oganda mung'iego en ang'o mobro timo to notemo wacho ni tinde gik mimadho owerego ni en kosemiye tich to bro mna tiyo kaka jatend piny otimo ang'owa ochike. Moses Kuria en ranyisi marach mar telo mar Kenya Kwanza nikech yande poko ka okta jumbe adek no wacho weche moko ma jatelo konego wachi ewi od fwamba achiel ma Nation Media Group mabende piny no make gi lweny mawapani wiye obedie maber kendo koro pacho lokore kendo sani owuok gi weche machalo ni kamoro nye gibet kamoro magikete mpango gimoro to dhoge obuoth mowacho gima gisepangono osesieme gi ji mang'eny jotelo wetene to an bende we waparne ni ofis mubetieno makoro weni en gi madaraka en gi cheo to en gi teko mar japiny emomiyo ni ofis no ok en kanyo ni koro nonyuole ni nyaka obed kanyo ok en kanyo ni koro en wuoindi manyaka bed kanyo ji mang'eny osebetie to bende no wuok Moses Kuria nyaka rit dhoge to nyaka rit pache nikech weche mowachogo ok gin weche mang'amu dhi sikul momi telo mar bedo jatele piny Kenya ka nyaka wachi koro nyaka wakwere to kaponi en gino manye gibet kamoro magipango magiwacho to ene moore no dhi owinjie pach jo piny kosewacho kamano minwa moro nitie dala luongo ni Siprosagari kana watendo no cheko ng'isoga ni mani paro koleo kidhine gi gimoro ni dwaro to ng'e maber no kebe yudo to nyajim koni akona ni mani paro koleo koro Moses Kuria gi pachgi gi kama no betie ka gipango gimoro amora momiyo wacho gima no wacho no waduoko ne ote oparo koleo Fred wan kama rach mokalo jatend migao
ma ochino weche mag ohala, lemo ma bende iwacho ni achiel kuom migepe ma bende dongo e Kenya ka nyalo ndiko gima nyo ndiko cha. Victor, uora itiyo ke okodada yande ne wacho no bongo matiyo kata bongo maliwo yudo tek. To tinde ka yie gi gima wuono ne wacho. Omiyo matin ma wanyalo lose kuom Moses Kuria, kizungu wacho ni the less we speak about him the better. Kech ka wuoyo kuome mang'eny to wadhiale. Kendo wamiyo gima owacho cha ochalo ka ruoth, mana kaka iwinji wacho ni koko badhi to kitimo okiloso koro kwa loso kuome ahinya to samoro miyo okapani Moses Kuria e level mosegike gik ma e dhoge okapano winjo be walos kata mana kuome. Okapano winjo walos kata kuome nikech koro poge gi nyathi matin mane kor gweng malosa rietha pogo tek. Poge go tek kich kata koro nyathi matin nyalo loso maber maloe. To penjo maduong' en to ere kaka no donjo ka. Nikech mondo bed kanyo to los kamano to jomo loso negi pod onge ng'ama wuok mosieme kata mana king'iyo kaka nyo loso marach e weche mag jofwambo. Ntiere jok mano wuok e sirikandgi kanyo motetea mowacho ni kako loso no ber. Koro dipo ni Moses Kuria to mana guok magiyo to wuon guok nitie. Kech wuon guok pod ok winjo ka dala kocha betu wani gi guogi mabeyo. Kiwinjo ka guok okaso ng'ato kendo giyo ni gu kabisa tibiro winjo ni wacha. Winjo ka to kiwinjo ka wuon guok kone guok ni mondo guok oginane. Mano nyisi ni iwinjo ka ntiere ng'at ma samoro sia guok kae shika. Winjo ka wuon gi koni make kata ka okiwinji duonde tiwinjo to dili ngalinga to guok kaya nyaki winji kipenjori to dili ngalinga to min ngane maguko kasane te linga daka winji duondi dai daka winji kata kinyiso guogi go no mondo were ko mondo were gi ngane to kiwinjo ka guok giyo to wuon guok oling to ntiere ngama ni nyim guogno ntiere ngama ni e tok guogno ochalo jaote ma jako wach opimo pi mak mana ni pimo no opime ka ng'amo fuo mapimo pi gi tiende ariyo. Nekech samoro kopimo pi iwacho ni ng'amo fuo kata ng'amo ming ema pimo pi gi tiende ariyo nekech ka ora yori to yori gi tiende gi gite. To ng'ama riek pimo pi gi tiende achiel. Odunga moro to kendo mana gi tiende achiel. Yes. Mabenya ka sami ka odunga ni to podi mako dundu koni. To eni neno kodhi kangama wiyo mbachini matin okaw tiende gi ariyo te odunga be okomako to donjo go kopimo go pi e chuny pi ni pap. Koro nyalo poka ka ene ma pi bunyo yuore ma samoro ko nyal dong mondo mi owachi. Koro gik ma Kuria wacho gin gik ma kizungu wacho ni reckless. Mak mana ni nintire jok ma mor gi gik mowacho go. To miyo kamo nyalo ketie piny Kenya okong'eyo. Josiasa kata gibed mana mar Azimio kata gibed mar Kenya Kwanza nitiere dhok monego wuok kuom jatelo. Nekech sama pil mach matin muma wacho ni lep en fuon matin e del. To nyalo wango piny mangima. Onyalo wango bungu wen. King'iyo pinje mosewang iwango ga mana gi lep. Koro lep nyaka riti. Mane momiyo kata mana kama wantiere nitiere gik ma samoro mang'eny ma wang'eyo to ok wanyal wacho ka. Nekech japiny biro kawe kaka iwache no. Koro jatelo ntiere responsibility mimiyo jatelo. Manyaka jatelo rit lewe. Ntiere gima ng'ata nyalo wacho lakini kod wawuok kuom jatelo nekech responsibility momiye. Koro yudo ka jopiny kawo gino kaka en. Koro aparo ni en wich kuot ne piny Kenya. En wich kuot ne oganda ma Moses Kuria nekech king'iyo to kiwe kata mana mano ndike wi jakomni. Weekend ne ntiere ng'anyo Gatundu. Kiambuka kaluore gi weche moko ma samoro richo manyocha ne wacho kuom japiny moset retire Uhuru Kenyatta ma jodongo no wuokuno ka kuong'e kendo giwuok tung mosuo kuom gik mowacho. Aparo no sebedo wacho gigi kuom thuolo malach wang'e okolo kudho. To mana kaka iwinja wacho notemo pimo pi gi tiende te. Erokamano. To ok ing'e ni samoro nikech tich adek nitie ng'anyo, en gima rach ahinya ni ng'anyo ma osetimore Kenya ka wasewito ngima jowa magin jo Kenya, wuone ji, mine ji, nyithind ji, gima lit ahinya. Mwandu osekethore mathoth, mwandu mag piny owacho
osekethore mathoth wan kama rach ahinya samoro duoro nitiere jomoko bende nyalo take advantage of gik moko minenogi to timo gimoro magalagala nitiere ng'at manyalo take advantage nikech king'iyo kata kaka nja jakom ne owuoyo nitiere gimoro miwacho ni kata ka ng'ato ing'eni Victor kata gweng' kuma ji odakie kisiemo ng'ane ni in to okicham to ng'ano kata odhi wuok to matoka odhi ogweya matoka mano ogweya tiwacho ni in mane isieme ni ok no chamni in emikelo gini kore momiyo e kinde makama gin kinde manyaka jotelo rit lewgi nikech inyalo poka gimoro timore mana ka gir kirage ni isiemo ng'ani ni okicham to ng'ani odhi beto yien to yien mano beto ni olwar kuome monege to koro yudo ka jopiny biro wang'o odi ni gino timore gi siemo nyocha ni siemo godo ng'ane to samoro ng'ane otho ma ithone gigi waseneno ka timore to gine gik ma wang'o piny koro paro ni gima wamedo jiwo ka ne jotelo mag kweth mar Azimio to gi jotelo mag piny mantiere piny owacho samoro jotelo mantiere piny owacho nyalo bedo gi ming'o moro nikech koro gineno ni gin kod obila gi jok mamoko ni ginyalo wuoyo arietha lakini gimoro amora nigi gikone omiyo jotelo nyaka bed gi gimiluongo ni restraint Victor paro ni gima notimore pacho ka marachie mogik mokalo en buogo mar cases mag ICC cases manoter The Hague ka bedo ni ne gibuogo kata nobuoggi mane ok gichopo kargi mokan ng'ato kaka nokan Charles Taylor kuom jogo mane obedo indicted kocha aparo no miyo wantiere kama wantiere sani nikech onge kinde duto ka ng'ato timo tim moro to ng'eyo ni onge atwa midhi kawne richo inuoyo Victor richo inuoyo richo moro amora kata obed mana richo mar chode ng'ato dhi matin to koyudo ka gino timo to kokale to kinyo chako nuoyo obed richo mar juok ng'ato dhi oido otimo kamano kinyo nuoyo obed richo mar kuo mane momiyo iwacho ni richo mit odhi okwalo kawuono kinyo duogo gima notimne onge to chako dhi otimo emomiyo nyathi chwado kum nyaka bedie moro motegno ka ng'ato yudo ka nyathine odhi omulo simonde moro kama no odhi oketie to ang' min gi chwade malit kabisa to kikone kona ni ang'ane kikichaki kaw kendo mano rach kinyo chako dhi otimo nikech ong'eni manie tim koro mae tim ma Moses Kuria ni godo nikech richo motimo ok chwadi to nikech oneno ni wuon gi ema duong' to wuon gi ok chwade nyalo beti kama ogik ma chieng' moro nodugo kwal nyaka wuon mare maber en ok tale to chieng' moro wuon go mokete ma ok tale ni ema noduogo hinyo Bonyo yene Fred osewacho ni weche mag Moses Kuria gi kik walande alony nikech wachalo ng'ama miyo jachien duong' jachien okimi duong' jachien ikwero tidhi kumidhiye erokamano chieng' tich adek maandamano pod nitie nyakwar Mgajwang' telo mar Azimio la Umoja lando ni kochakore odiochieng' ma tarik 19 tarik 20 ng'anyo mapek kidek bede Kenya ka mangima matimore ka jatend piny Kenya Dr. William Ruto osiemo kweth mag Azimio ne chik mar piny Kenya biro rakore kodgi magi te timore e kinde ma jatend migawo mochung' weche mag tama iye bende wacho ni joma ng'anyo nigi ratiro mar ng'anyo mag mane nitie gik mamoko matimore ma ji oponde bwo ratiro mar ng'anyo ma katiba mar piny Kenya ochiwo magi gin duond jotelo masanja ma bende osebedo ka goro duondgi ewi ng'anyo mosebedo ka dhi nyime winja nena nyakwara Mgajwang'. Nataka niwaambie maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Haiwezekani. By Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. Jopinyo kudwa rusa kuom Ruto. Teko mar tamo ji ni Ruto wacho ogokore ni anatamra ni okubi wuok otamre gi teko mane. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi. In all the 47 counties of the Republic of Kenya, we are ready. And because I have seen some of you think we are kidding, try looting, try disturbing other Kenyans, try.
you will live to regret for a very, very long time. Mano jatend migao mar interior Carloso kanyo kowacho ni waikore ne un ni mano timore tich adek mokalo ne both nitiere ne nyau moro nitiere to wang'ni to koneni to kamoro biro mote badi ka uchung' moridore ni jei bonyo nyocha ka jatend piny nobedo kod bura mapoya nono gi jood bura mag Kenya Kwanza Masanja mar gombaka ni to ginyalo counter ng'anyo mag Azimio geyo machalo nadore. Kenya ni kama chalo be wan gi piny nikech kweth kono ka uchung' moridore koni be ka uchung' moridore. Siepna more group more luongo ni Dana Seda ni wuod Busia to ng'edho luo kabisa to jathum bende Dana Seda wache group moro kae ni tinde ka Ruto chalo ng'ama nie campaign ni tinde kochuo chiengi campaign gi kaunda bio je igendi piny to wan godo jotele ma waonge go piny wan godo jotelo ema waonge go ma gimomiyo waonge gi jotelo vioje ingeni ka isechamo muma mi singori ni bro rito ganda mar jo Kenya kaka chik dwaro to kendo gi teko moa kuom Nyasaye to gimone gitimie mokwongo en ni singo maniketo gi jo Kenya nyaki chopnegi to kapo nono ni singo gi okinyal chopo to wuoga yanga tikwa jo Kenya ng'wono tikonegi ni ooyo singo gi naketo kaparo ni ne dhi bedo mayot to kama koro chopene pod ok nyalre gima jo Kenya dwaro en gima kisungu luongo ni an honest conversation aneno ka jotend dinde mang'eny kata gi jo siasa mamoko osewuok giwacho ni ooyo dhano wuogi mondo losi kama koro chopene wuoyo kende manyalo thego wach to kenena wuoyo en wuoyo ma ng'ato ka ng'ato wuok to koni ooyo anto an kamae kaka an gini otama an adwa kony kama to go kor gisiemo wang' ji gimomiyo wacho ni waonge jatelo nikech jatelo mariek sani dose neno ni kit wuok mane ji wuok godo tich adek juma mokalo gima notimore ok en mar Raila Odinga ji noko wuok nikech Raila Odinga nokwagi ji noko wuok nikech Raila Odinga wacho no yaw sava ji noko wuok nikech Raila Odinga wacho ni nyaka winj pach gi kumidwa yiere commissioners manyien mag IBC ji no wuok nikech pek mar ngima nitie to sirikal poko nyiso gi ni yo mane midwa godo pek mar ngima ne piny sirikal pod timonegi gimi wacho no ng'er jatimoni ga ng'eno ng'er kose chamo dumbi titemo bae gi kidi to idho wiye ne gimo ng'er timo ong'er tango ni kaiwe mane gima sirikal timo nikech king'iyo Finance Act VOJ bech mafuta dwa medore kaponi pod entiere nikech kata Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA ma en bad sirikal odagi winjo chik doho mane wacho ni kik med bech gimoro amora kalure gi Finance Act nyaka doho tiek wuoye wachne to pod gidhi mbele gi meda ng'owa bech mafuta ji no wuok nikech William Ruto gi sirikal mare nochiko ja Kenya ni kama komuma masechamo muma maketo piny to bech ngima dok piny nyaka sani nyi neno survey manyo jotifo timo mawacho ni kata mano ganda mano oriwo William Ruto lwedo sani atamalo mohingo 60 wacho ni kuma Kenya chikoni Kenya ok dhi maber maandamano koluongi sani Raila Odinga miyo mna ji tarik Nakuru pok ni nene maandamano
to nye giwuok. King'iyo kura mane William Ruto yudo, to gi mane Raila Odinga yudo. William Ruto noyudo kura mang'enyie malich Nakuru ka. Tang'o miyo ne giwuok. Jo-Nakuru manogone William kuro mong'e ni William Ruto manoyudo loch. En Savido ayaw lichne nang'o. NIBC commissioners lichne gang'o. En ong'iyo ni biro ka mi lombo wagi wach mi konwa ni sani kidonje telo tibro duoko beche ngima piny pok itimo. Jomatatu manyo ng'anyo Nyeri makoro nego ABCD gang'o kor town. Gin Raila Odinga ne gimiyo kura adi maka Raila Odinga loso to giwinjo. Gin ging'anyo nikech sirikal mane gigone gi kura manoko ni ngima biro bedo mayot to gik mane sirikal Uhuru Kenyatta wacho magi wacho ni rach manoko ni derep matatu ibro duoke training to drep trailer ibro duoke training to William Ruto giri noko ni mano rach konego tim to magi makoro William Ruto giri dwa timo. Gin Raila Odinga okoso ne giango okoso omiyo giango mondo gidhi e ndara. Ng'anyo sani jatelo mariek bro ng'eyo ni ji ok ng'any nikech Raila Odinga. Raila Odinga miyo gi mana appointment to giwuok nikech ngima tek, sirikal ok tim gigo mane ochiko, to sirikal achiel ni bende pod medo mnadiyogi. Ma ok ni nikech ni koro ni gihero Raila Odinga En ng'anyo nikech pek mar ngima. En ng'anyo nikech sirikal ok winjo wach. En ng'anyo nikech jatend piny pok owuok oko mondo kone japiny ni adiera Finance Act ni opek, obro miyo upek. Yena ura yeya atim kama nyaka kama kochopo kama ta chiko unengi mabro dok piny. En ochung'e wi mitoka to go kore. Ng'anyo sani okene wi Raila Odinga. Mangamo bet piny ni ne sirikal ka titemo pimo tiwacho ni ji dwa ng'anyo nikech Raila Odinga. Mano in the class. In the class kabisa. Nikech yande nyicha waneno counties medora meda nikech japiny kamora mora manitie winjo pek. Fred, counties prario kum prabngwen gabedo no bedo kod ng'anyo tich adek mokalo chien. Jatend migawo wacho ni gisebeda kicha ni ekona temar piny Kenya ng'anyo ok dhi betie. Victor, adwa kwanye gi kama senior JOA godo. Nikech kae mo wacho adieri ne telo. To adieri mo wacho both ne Azimio to kendo wacho ne Kenya Kwanza. Adieri mantiere ka sirikal nigi ite kendo winjo. Ni kama wantiere en kama rach ma piny Kenya podoko betie e history mar Kenya kuom thuolo marabora. Gima miyo mabedo nikech ng'anyo ni kama koro gike koro okene wi Raila Odinga. Manyocha ene wi Raila Odinga chancha ne pod samoro no ber nikech kanja jakomo ko wuok oko tido ka samoro ng'anyo onge. To mano gik kama jakom oko wuok oko tido ka ng'anyo dhi otimore mapekie moloyo kata gi mosebet ko wuok oko. Tiende ni tinde chien ka chancha ne piny owacho paro ni ka gidino ne Raila kata gitimo ne house arrest gidino ne ode to ng'anyo dhi chung. Emomiyo ni neno ng'anyo motelo ka Serena kacha ne gidino mane chuno jakom kaka no wuok modhi moluoro Isili kaka mentire ne kama ng'anyo ntie. To kogi kama koro jopiny nyalo wuok oko makata jotend Azimio ko wuok, mano en kama rachie mogik, rach ne piny owacho to bende rach ne Azimio. Nikech gini tiende ni koro gini dhi wuok e lwet Azimio, to Azimio bing'eni dwa ni gibed gi control mar ng'anyo ni. Koro gini dhi gi kama koro gini wuok, to kose gi kama koro ok en controllable kamano. Makoro gik to tiende ni wateyo wa jopiny te wan kama rach. Gima miyo wabedo kama rach nikech ng'ama koro nyalo goyo, ing'eni dhiang' bende kipuro godo, to nitie kama kigike kona tigone dhiang' gomo. To dhiang' gomo. Mano bende mit pur. To dhiang' ka koro gik no weyo para en koro kumo chomo emodhiye. Mano dhiang' makati in wuon nyalo hinyi. Gima miyo matimore Victor, problem wan godo ni wan gi piny owacho ma ok chikite. Gichuo wigi ka wiyo koko. To kaka gichuo wigi ka wiyo koko no biro medo hinyo gi to giko ni hinyo piny Kenya. Gima miyo mabedo kama wagike ni wan gi weche adek. Wan gi onge mar tije. Momako jende mathoth bura kae masamoro setieko tiegruok to kama gichuo e lwet gi onge.
Ohelni odok piny kaluwore gi pek mar ngima. Yudo ko ohelni mang'eny ilor ma kidhi tiro ka dukni ng'ani oketo ma iuso gik moko onge. Kae to wadhi wabedo gi gimiluongo ni hopelessness. Onge mar geno kuom ojende mang'eny. Koro miyo sama ng'anyo ni obet, momiyo pogo ng'anyo mar pacho ka e tek gi weche mag njore. Nekech nitiere joma kawo ng'anyo ni ka gidhi wero. Gidhi medo stock. Tiende ni jakuo makwalo gotieno cha koro oyudo thuolo mar kwelo godiochieng'. Odinore e tok ng'anyo. Nyicha nwa wacho chien kae, ka ni neno tido ka samoro dhano wuok makoro sani ogik, ka gik kama dhano ok oluore obila Victor, mano gima nyaka mi luoro. Kama dhano neno ka bunde muoch, to dhano dhi adhiya. Ng'ato kawo tia gas makoro en mani obula, mineno ko koro bila emilao. Mano en kiwango mako gik to nyaka piny wabedie gi luoro nekech wadhi bedo gi gimiluongo ni lawlessness. Makoro onge chik. Kama gi kama onge chik no kata mana piny owacho koro kose gik kama dhano ok oluoro bunde, to ji ok oluoro jela, en kama rach. Mae momiyo nyaka koro jotend piny ket piny mbele jotelo. Mago jotelo mar Azimio to gi jotelo mar Kenya Kwanza. Koro nyaka giket piny mbele. Mondo mi ging'ini to gin ang'o mamiyo ji dhi e ng'anyo gi. Gin gik minyalo wuoyie, gin gik minyalo bet piny mondo losie. Bipartisan talk cha kopo ni kume no mokie rot nekech chich man koni gi koni. Ere kaka inyalo bed mondo mi ng'ini piny Kenya ok odhi kama ok owinjore nekech kama wachomo ni adiri mantiere no wachomo kama rach. Wachomo kama rach Victor. King'iyo kaka jatend migao Kindiki wuoyo. To duogo mana e thurwa mar wach kaka wanene ka. Ni ka ok ochuni to kilosi. Ochune momiyo loso kamano. Ok saboro nene ni sirikal nigi ting' marito ngima ji gi mwandu mar ji, gi mwandu mag sirikal. Sirikal ni e kinde makoro njore moko otemo lidho, kata jojore moko lidho tiyo gi thuolo mar ng'anyono. Nyayo time moko mag njore. Dong nyaka chun sirikal nikech ibiro penjgi to ne wamiyo uteko mar katiba ni urit ngimawa kod mwanduwa. Tang'o matimore? Victor, jonjore nitie ga pile. Kendo thothgi samoro nekech sir piny moridore ka onge e ng'anyo gi to gitimo ga njore gi gotieno. To koro ka giyudo ng'anyo ni to ng'anyo ni koro giging'ore go. Nitiere joma ging'ore, nitiere joma dhi e ng'anyo nekech gidhi timo ng'anyo mamuol. Mak mana ni ok inyal pogo gi jonjore. To koro kama wantiere sani ni neno ka wachore ni ker nitiere romo mancha no bedo State House ma wajumbe ma Kenya Kwanza no oket piny kendo giwuok ne giramo ni ng'anyo ok dhi timore kuonde gi governors gi. Ipenjore ni to en ang'o ma gidhi timo mobila ok nyal timo. Madhi neno ni mondo mi ochung ng'anyo nekech katiba omiyo mano obila thuolo mar keto arita kwe ne jopiny, ok jotelo moyier. Emomiyo kata kidhi e county tibiro inwang' ka governor bet gi county security committee e county ka county. Rito ngima mar oganda en gimo mi mana piny owacho. Emomiyo Kindiki ka wuoyo kako wuoyo no to en gi ratiro mar wuoyo kako wuoyo no. Nekech en emomiye to ok oyiene japiny ma ok obila manie tok chik mondo wuogi ka ng'ato mobilo isa ni koro wadwa ritore gi wegi. Mano e gik mineno duoko e gik mane wawuoye weche mag sonduka. Kech koro jopiny dhi rakore gi wegi. Koro gima duong' kama wantiere ni Victor, gimineno senior wacho, jo piny owacho kawe katugo. To gik moko te ikaw ga mana katugo manyaka chop kama gigikie kama rach. Taparo ni wabiro bedo gi a voice of reason e piny owacho to gi Azimio mondo gini kik chop ka. Nikech king'iyo to kuom thuolo malach Kondele emanyocha ne okawo namba e wechegi. Kendo gisebedo jomoko ne wacho ni gisebedo defending champion kuom thuolo malach e weche mag ng'anyo. To nchano waneno ka Kisii ogolo gi oko. Bang'e matin ineno ka Machakos no chako duogo kawo namba e wechegi. Koro kuom thuolo malach ne wacho ni Kondele kata Kaluo ema gigi pek ahinya, ang'o momiyo joluo ema ng'anyo. To ni neno ka gima notimore Machakos ma dhano no owito ngimagi. Koro sani wadhi bedo gi ng'anyo ndalo adek. Matieni Wednesday chalo quarter final. Thursday en semi final. Kaito Friday koro real final igoyie. Mano ok en kama berie ne oganda. Gima duong' monego piny owacho rangi, mana kaka jai wache, ng'amodich gi weche mag yao sava sani onge. To Azimio bende nchariek, ncha ging'eyo kama ne giritie jogi wach mar finance bill. Mata ka ne gidikore ni ok gidwar, to ne ging'eyo ang'eya. Mana kaka iwinjo wacho ni ka jawasiki timo makosa iweya weya. Ma e yondo mancha ni neno wacho ga ni iweya weya rech chamo
munim godo. Koro gik kama piny owacho noweyo, nodhi ochamo, olowu munimo godo. Pek mar ngima en gima piny owacho nyaka king'iyo kata mana statement mancha nochiw gi jodolo, kata loko ni jodolo mathoth osewito ndhathgi mar chumbi margi. Emomiyo koro giwuoyo to ng'ama chiko itgi kuom gionge. To iwinjo ka gimbend giduoko mana piny owacho ni finance bill cha emarach mondo ywayo duogi. Kimayo Azimio finance bill cha timaye gir lweny, gima Azimio dongodo kendo onge. Ineno, kigolo finance bill cha lwet Azimio, to gima tek ni piny owacho go korgi, kendo bech mafuta medore seche madowo owacho ni mondo chung gini. Wasewacho ga pile ni kata ot kimuono Victor, tiweyo gama, iweyo yien nyambewa, ma iro kalo godo. Otuchi moro be joma chon ne keto. Ni dawa ne wega otuchi moro, makata kikaso mbura gidelo, to mbura lokore kodi, to mbura yudo kama chikore godo. Ineno. To kidino kuonde gite, to ini wuone ma iro dhi thungi mitoka. Koro wan gi jo piny mothung' ma kaka gi yue onge. Kot osedhiedo, omutato osedhiedo, ochung gini obedo suspended, to piny owacho pod go mana korgi ka gidhi mbele gi implementing gi. Koro Victor, e piny mangima onge gima rachie, katieke wi wachni, kaka kidil gi ng'at mangimo jogo. Mafil ni kata kinege tikonye. Nikech owacho ni kod ngima, kod otho, romre ne. Mano en kama rachie kabisa, ma piny owacho nyaka dog piny. Kinde duto ing'iyo ni to ere ng'ama duong'. Ng'ama duong' kata kitelo, to iwacho ni ng'ama duong' ema ng'iyo ni okanyal ketho dalana. We monda duog piny monda ng'ane owach gima owacho nikech bang'e William Ruto ema pod president. Ng'ama dhi kawo presidency kuome onge. En ema en president. Sama piny owang' te, makoro gik kama ok inyal konyo, biro gik samoro minyalo gombie. Nikech king'iyo kata mana barua manyocha ne UN ondiko cha. Gin bende ok gifuo. Macha United Nations chiwo barua. Human Rights Commission mar UN mani neno nyoro ka piny owacho bendo chako ondiko margi. To kaka gindiko, tiende ni gicha no obadhogi. Onyisgi ni piny mangima bende menyogi. Koro kata kindiki wuoyo kaka wuoyo no, to ntiere mana okang' monyalo dhiye, moko nyal kalo. To mogik en ni tek ahinya kidil gi ng'at mogik giko, ma en kata wito ngimane kod ok owito, ok ochune. Chuny minoae. Ondik chuny minoae, rachie marach. Vijay, wa media matin. Ingeni serikal okuchiko ite. Nikech kama gibetia, gineno ji ariyo. Raila Odinga, Uhuru Kenyatta. Nikech gipach gimoro, giwacho ni ji ariyo gi ema miyo ji ng'anyo. Akia kuma ne Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga betie, mokoni bech mogo nyaka koro timre nade, nyaka koro ire. Nyi neno ka giko dirane, Moses Kuria achiel ma wasekono kwadwa lose, owacho ni nyaka sabun mar kipande, koro gidwa omoko. Kagima waonge gi kembe maloso sabun. Kagima waonge, nikech kembe maloso sabunde go nitie pacho ka to ndiko ji mathoth. To ka koro idwa omo sabun mar kipande, tiparo ni ng'amondik gi jo Menengai maloso sabun. Ng'amondik gi jo Bidco maloso sabun. Ka koro ka sabun ang'o se oko, mikelo gi bei mapiny, ja Bidco bro timo ang'owa? Obro rimbo ji tich. Ja Menengai bro timo ang'owa? To mae ng'ama kowinjo ni tarik tich adek ochike ng'anyo, en obro wuok nikech ich wang' ma en godo gi sirikal, nikech sirikal emo mayang'owa kuma yando yute. Nikech sirikal koro chako donjre, kelo nyaka gik ma ginyalos piny Kenya kae ma ginyatimo ang'o ma ginyayudo. Nye neno ka sani kembe mag sukari nitiere barua, kendo sigana nang' nwabed godo kawuono, achiel kuom kembe ma yande timo maber maloso sukari e pachaka owacho ni sani giyudo instruction ni niang' onge, koro gichungo gwerego niang'. Koro giwacho ni dhano duto manye tie kambi malure gi weche mag rego niang' omo niang' ang'o, gichunge tich nyaka chieng' moro timang'owa ne ang'o miyo japur niang' chunye notho gi puro niang', nikech sirikal nokoketo mahino mar chiero kembe mane miyo japur neno ber mar puro niang'. Ji mang'eny osewe puro niang', koro kembe ok yud niang'. So ka West Kenya to gi Kibos to gi kembe Transmara to gi Mandhiwa Sukari Sukari Industries owe ndiko ji
to gikone jogi duto ni sani koro ok wanyal rego niang', dhiuru dala. Koluong ng'anyo, jogi bro bet to ling'ni. Jogi bro wuok e ng'anyo, to gibro dhi. To ok gidhi nikech Raila Odinga wachonegi. Gidhi nikech giyudo opportunity mar dhi golo ich wang' ma gin godo ne serikal. Emomiyo mana kaka jodolo wacho, serikal nyaka dog chien. Serikal ema Nyasaye omiyo nafas to gi teko. To japiny bendo miye teko mineno ka William Ruto koni sinyenye ndio mulinipatia hii ofisi. Japiny no ema omiye nafas mar mondo rit ngimane, mondo ne ni japiny no dak maber, nikech ok dibed ni jatend piny Kenya to dhano dak marach. Dhano hinyore. Mane makelo ji makoro koni kata ngima tasetho. Koro adhi e ndara ka polisi ero ni ang' no nega, tang' no nega. Jatend piny nyaka dog piny mondo winj wach, mondo winj ni tang'o gang'o matimore. Jadolo moro ageno no bado bro ketonwa clip. Nyoko ne Murkomen to gi governors bura to gi MPs bura manyo bie kanisa IPC e Nairobi ka. Yes. Ka jogo sego korgi mwacho ni Raila Odinga tutashika, Raila Odinga tutafanya nini, to kodegi ni jowete. Aoro dhi ukone William Ruto ni gini ok mar Raila Odinga. Ground ni kubaya. Kanisa magidhiega mukone gini ground ni kudha. Endeni mwambie Rais William Ruto ground sio vile aliwacha. Obado ka kang'eyo ni nyalo yudo nwa duond jadolo no ma bende ne obedo nyoro nyasi manyo obedo ang'eni wabro ka wayude nyakoro ng'ojwang' wabro gono clip makamano mondo iwinje tiende malong'o ka duond kanisa osejiore wach mar weche mosebedo kadhi nyime kaka wanene watimos ne jowa ma bende osewito ngimagi e weche mag maandamano, joma nitie ute mag thieth bende wakwanegi chang mapiyo, jong'anyo bende wakwayo ni katiba to yieni makmane ketho mwandu kwalo gir ng'ato kik bedie nikech Kenya en marwa waduto. Mopogore kod mano nyakoro ng'ojwang' nikech clip